Sikunde go mag Sekondar e alwora mar Nyanza dhi nyime kanyo kod timo hikruok mar biro chopo e rang'iny mag national e piem go mag tuke e tawa mokwongo mar higa mar 2020 to kod 6. Kala TV ne otimo limbe mar skunde nyiri mang'iya ka achiel kod St Mary's School e Yala kama ne giko report ma ket kod maendi. Stuko, Baba Stuko, Yala Tuke go mag Sikunde Sekondar badi ni rima Nyanza tam ni rimo kwongo jumbe ariyo mokalo chin nyocha ochopo e giko ka bende koro gisani e skunde buora mabende nyande owuok joloch e tuke maket kod mano dhi nyime kod timo rako kako kang mabiro neno ni girakre kod timbe mamoko e rang'iny mar national. Sikunde go mabende nowuok joloch e piem mag tuke magi higa 2026 tam ni rimo kwongo gin mago mabende koro gisani dhi nyime kod timo ikruoge go mopogore motelo ne piem mag tuke skunde sekondar gieki e rang'iny ero mar national migeno bagi e kaunti ni maduong' ma Kisumu. E kaunti ma Siaya skul nyiri ero mang'ia girls dhi nyime kod ikre maliche mokalo mondo mi ochung' ne Nyanza e tugono ero mar luth kata hoki rang'iny ero mar nyithindo manyiri. Mana kaka ileronwa koda migosi George Nyadida coach no ero mar hoki ng'ia girls kono. Says as the Rock Jaguars. We had our competitions last week and we met the champions of the Nyanza region. It wasn't an easy feat, but through hard work and God, we managed to be the victors of that championship. We really felt so happy about winning the championship. It was our second time, and now it's like a routine to us. Hopefully, even next year we'll do that. It was so much easy. We had very difficult matches from the group stages. Teams are really improving. We had a tough match at the semis and managed to get a 2-0 win against Agenga. And finally in the finals, which was a very tough game, we got a 1-0 score against Nyamira Girls. Migosi Nyadida tok mare kod Kala TV yango ni gitimo ikruok motegno mondo mi gibed joloch e piem maket kod mago. We are really working hard. We want to perfect on the areas that we flopped during the championship. That is basically the penalty corners. We didn't score so much of that, and that is always our strength. So we are ready for the championship, the national championship, and we are going to, our target is to win the trophy. Kabende kod kakore Nyadendi Victory Shalom, captain mar hoki ng'ia girls kono, wacho ni gitimo ikruok ne romo puch bende gibiro temo maginyalo marano ni giduogo kod okombe no ero dala. Winning the regional games was amazing. It was really amazing. Yeah, it was nice, and we were proud because our hard work did not go in vain. And yeah, we are coming to the nationals to take the trophy where it belongs, and that's Nia Girls, where is home. E bathe kumachielo e kaunti achiel ero ma Siaya skund yawuoyi no ero mano St Mary's School Yala bende koro go chandri malich mokalo ne timbe go eko adek ma bende gigeno mar chwalo e nationals kama oting'o rugby, handball, ka bende gigeno mar chwalo basketball kata mpira no ero mar okapu kata obedo ni yande nologi to diere bura ma bende sani koro gipedho e nyim kamiti mawinjo buche maket kod mago. Migosi Peter Ojwala en jatayore tuge St Mary's School Yala. We were at the regional championship with 3 teams, rugby 15s, basketball 5-on-5, and handball. The regional championship was competitive, and we managed to have all our 3 teams at the finals. Kabende japuonj Peter Ojwala yango ni nitie bura mabende gi mako ne agoro sare kotenre kod bedo ni nitie chike mabende ne giketho matayo tuke maket kod mago. Basketball, we played against Agoro Sare. We lost at 60-59, but we have a case against Agoro Sare because we feel they fielded ineligible players in that particular match or during that particular championship, and our case is there at the regional office. We are training, the team is training and ready for the national championship, and we as a school have always been using students in this particular championship. If you are keen, you walked around, all the teams have been training, even the hockey that lost at the sub-county is training for next year. Kata kamano captain mar rugby e skul achiel no ero ma St Mary's Siala mano migosi Randy Omondi
oyango kit ikruok mabende gitimo mar biro neno ni giwuok joloch e tuke maket kod mago. It was not easy winning the regional trophy. We met teams like Kisi. They have been long-time rivals. They have been taking the cup for so long, but this time we decided that the cup is coming to Yala. As we go for nationals, we aim for winning the nationals. We know that the nationals is not going to be so easy, so that's why we are training hard to make sure that we win the nationals. Sikunde gi kima bende wuok e gwenge gi kima Nyanza koro nyagore kendo gidhi nyime kod timo orako kako okang' mabiro neno ni girakre koda timbe go eko mamoko e piem mag tuke maket kod magi rang'iny nyeri mar piny kata national migeno bago e gwenge gi ma Kisumu. Ne Kala TV kowuok Siaya County and Justus Adoyo.